fuambo wacho kara mna ne kwane jod bura bende nati nang'o mana kutimre od bura diche manyoro gimomiyo gima ok timre nyowa ne od bura nya chon kar saa 3:00 otieno bura nyodhi nyaka chiegni saa 4 ema nyo bura dhi gima nyo timore bajet no osekadhi koro ni timo gima koro ipuodhogo bajet laini ka laini madhi timang'o miluonge ni committee of supplies kendo ni koro gima nyocha uyiere bajet cha koro ikoni kama dhi tiyo gi pesa makama koro od buro chiwo teko ni pesa ni nyagol e pesa sirkal katin e laini ka laini to en gima bor to bende ng'enyne onge gimiwacho nikech loso mang'eny nyocha osewachi ka ni kadho bajet to kaka bende kanyo wantie mokwongo ji neno tek ahinya nikech kidwa loso to mano keti keto tikadho koro ng'eny ji neno ni gini bende ibikadhe koda antie koda onge to gi lok be lok ni wabro bet nyaka chiegni saa ok nyo wachata ni saa adi nyaka girum koro mano bende kadhi chiegni saa 12:30 kadhi mna saa 1 eka koro wachni kaka nenore ok wanyal tieko gini waburo dhi nyaka wachni timang'o rum kosekadh mano eka koro bang'e no chako koni koro wakelo report mar finance committee so ananeno ni nitiere gima duong' ma jopiny pok onene asewacho ndalo mang'eny kakitiyo gi bunge ananeno ni od bura biro tho nitie gimoro miwacho ni gimako od bura mak tinya make to nyaka weji losi mondo jopiny owinj pach jomoko to ka loso no bende onge to gino kaka koro mae idhi chenro nikech gik mang'eny giwacho no loki manyocha